nyime kambi mar AstraZeneca ochwalo sir mar masinde mag pimo kansa madag tong joma chuo kata prostate cancer e thuolo mar dakika 15 kende. Masinde gi mane oket e lwet bad migawo mar thieth makedo kod kansa e pacho kaendi oyang ni biro konyo e yango kansa mapiyo kapod gin e okenge machon. Maromo chuo 3,900 yudore kod tuo mar kansa mar dag tong higa ka higa ka ji 85,000 ni kod kansa mopogore opogore e pacho ka. Higa ka higa ji 40,42 yudo gi tuoche mag kansa e pacho ka. After incubation of 15 minutes, which the doctor has talked about, you insert into the reader, and then the reader will be able to give you quantitative results. Normal values is 0 to 4 ng per ml. Anything above 4 ng per ml is abnormal and requires care. This a whole lot of Kenyans who are not having any symptoms completely. And we are asking that take advantage of this opportunity to be screened. Our strategy from the National Cancer Institute of Kenya is community approach, community outreach. The equipment that AstraZeneca has supported the National Cancer Institute of Kenya with on behalf of cancer care in the country will be distributed to our 7 regional centers. Wadhi county Moma Bay piny